Patricia Katumbi kod Doreen Kangendo ema gin joloch mokwongo mar mich mar omenda mar $100,000 e tugo ma dwe ka dwe mar Skiza Chapa. Joloch ariyogo ne oyudo thuolo mar romo gi jathum Harry Richi e studio marwa ka mich maduong' mar omenda maromo $1,000,000 ibiro mi jaloch e giko mar tugono endo. Tugono geno neno ni jothumbe ma ne gwenge yudo thuolo mar romo gi johera magi, ma en achiel kuom yor duoko erokamano ne oganda. Mondo mi tugono, di mana *887# mondo iyier Skiza midwaro. Wakenya wote jaribuni hiyo namba *487*3#. Mutafaulu. Hii ni ukweli. Mimi sikuwa naamini. Hata ilibidi niende kwa Safaricom nikaurizie, but nilifaulu. Asante. This is the reality. Kwa hivyo kwa boma yako na mumeo kuna mjengo mtamaliza. Asante. Kuna gift hamper pia ambayo ni yako.